TV. Piny owacho chano chako kete tim moko kuom weche 600 mane aput marogai mar doho mamalo machon David Maraga ochwalo mar bero lwasi mar tije sekta mar arita kwe. Romo mano kelo kanyakla jodito mag sirikal manyayo dongruok e tiyo kanyakla kod migao mar arita kwe mano tele kod Jagoro mongirore Raymond Omollo e boma ma Nairobi. Jatelogo koni obila koro nyalo biro buonjo chakre dwe mar adek ni mar sirikal koro dhi chako kete tim report mar aput mar Maraga. Romono bende ochiwo haget ne sekta moko madhi tiyo machiegni kod joket mwandu kendo neno ni Kenya obedo gi kwe makende mar ywayo johala. The reforms within the National Police Service, the reforms within the Kenya Prison Service, and generally the reforms within the coordination of national government administration. As you are aware that the ministry is responsible for the coordination of government programs and activities across the country. Secondly, there are engagements towards improving not just the infrastructure, but also capacity building of the officers that work with us within the ministry. At the end of last year, the Chief Justice Emeritus Maraga presented a report, and that report had a raft of recommendations, almost 600 of those recommendations that needs to be implemented. The Maraga task force has made these very, very important recommendations around terms and conditions for police, the accountability of police, and around the policy and legislative framework.